Choko to timre. Ok apar ni nitie kuonde ma onego bed ni ichoke ma sirikal ok kata county ok onge. En ni samichoko ni machopo e tao kose machopo e dero nyabedo ni en nus kose kata more than nus ma mochokno ineno nikech kidhi kata Kisumo bineno kata kidhi e ginene mag sirikal go itiyo gi citizen gi this platform ma koro ji timogo e ginene e technology michoko go ni to ibiro neno ka gichoko to inya ng'iyo gichoko mang'eny ndi tapani ma milando ema koro tin to nitie joma ng'eny manie ei diere ka kuom choko ni makawo to kawo matin to ema gidhi gilando to moko gi to ok timre king'iyo kata kaka ginene kaka counties go oriedo ing'e ni it is not surprising Homa Bay nikech ing'e ni sani ing'e ni Homa Bay nitie a lot of vibrancy nikech ing'e ni ginene bende governor there's a lot of participation e gine sirikal koro nitie menyo mang'eny Homa Bay koro maybe emomiyo kata joma ni kanyo joma kwelo piny piny koni gi nya bedo notang'ie matin ineno lakini county moling ka Siaya ka gini ting'e ni koro onge ng'ama ng'eny kabisa koro choko tichoko lakini koro iyudo ka joma ng'eny kwalo to koro ibiro tilando ilando matin kaso gimoro bende ma aparo ni ok onego bed ni warito ni nyaka sirkal maduong' kose auditor general announce gigi dibed ni wanyalo ni kata dwe ka dwe kata quarterly ga county sirkal ma county nyalo lando ne ji to nyiso ji ni wang'ni mae pesa moromo mwachoko to kata ka en dongruok pesa mae pesa mwatiyogo ma dongruok that accountability onego obedi e county ok onego bed ni warito auditor general lando kaso kendo kiny wabuok ni aya pok wachoko mang'eny kose osechok to nitie pesa mokwal nikech ing'e ni choko ni timre e county to wan wegi kaka oganda onagi wan ema wachoko kacha to wan bende mwakelo dongruok e county wa koro onego bed ni ochopo point mo ma koro wa hold jo county accountable for choko gi ok onego bed ni warito pile pile ni wiwa owil ji kwelo ji oling kaso kiny ka auditor general owuok ogolo ochiwo ripode ema koro kendo wachako kelo gini e mesa wachako ginene discuss kaso kendo bang' mano kendo waling nikech apani an ang'e ni choko to chokre mang'eny ndi lakini milando ni ema tin. Milando ema tin. Tom Dukwa nitiere iri en gimoro mosebedo ka goyo it oganda mathoth ahinya iwacho ni kata kawo dongruok kata